Nyakwara Mugajong dakika enochiko tok sadek marokinyi machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo sabich mar onyango. Ntiere kayo kuongo mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo. Mago gin weche mawaluonu achiel kachiel e kor gwenge duto mapacho kae. Weche minyalo bedo kod geno ni kuku kachiel kod tiengi ibo bedo ka inene weche manyien duto mag odiochienga makawuono. Kawachako chal mar fwambo, Nyakwara Mugajong wang'eyo ni ywaruok pod nitiere e kind jopuonj mbalarianya kata lecturers kachiel kod jotije mamoko mag mbalariany kachiel kod migao mar somo e pacho kae. Ahinya to mano ma ochung' ne somo e kuonde tiegruok mamalo kata mbalariany e pacho kae. Mane momiyo odiochieng' makawuono sirikal biro bedo ka dok e doho mar mondo mi doho ochwal ng'eto mare kotudore kod ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany kata mago mag lecturers manyaka sani koro pod idhi mbele e pacho kae. Nyakwara Mugajong wabo bedo ka wang'iyo ni matut weche ma otudore kod ng'anyo makamano. Parni ng'anyo makamano sedhi mbele sani koro ochiegni chopo dwe achiel nyaka lecturers ne ng'any e pacho kae. To parni gino maduong' momiyo lecturers ng'anyo en kotudore kod omenda mano mar CBA mar higa mar 2017 nyaka 2021 manyaka sani koro giwacho no winjo be ni miyo gi omenda maderom bilion 7.9. Kata kamano migao mar somo to wacho ni oyo ok en bilion 7.9, en omenda matin ne mano. Kata kamano lecturers to no dagi ngang' ni ok gibidok e tich nyaka sirikal migi omenda margi duto magintiere godo. Kopogore kod mano bende gidwaro ni gichop e winjruok kata CBA manyien mano collective bargain agreement manyien mowinjo be ni giketo mano mar higa mar 2025 nyaka higa mar 2029. Mage moko kuom dwaro ma jopuonj mbalariany kata lecturers nitiere godo kapok gidok e tich ayango. Odiochieng' makawuono warito mar neno ni to do biro bedo ka golo ng'eto mane kotudore kod ng'anyo mag lecturers e pacho kae. Parni jopuonje kata vice chancellors mago mag mbalariany mopogore opogore bende osebedo ka chwalo wanyalo wacho ni siem ne lecturers masani koro pok odok e tich. Kosebed ka ibuogo gi ni ma ok odok e tich tibo bed ka ichunge tich. Warito neno ni to kawuono obo bedo e yo machalo nade. Wach machielo mwaluonu e kaunti ma Migori odiochieng' makawuono otudore kod ywak mano mar jopur mag ochele. Jopur mag ochele mano ma Lower Kuja irrigation scheme e kaunti ma Migori ywago medruok mago mag winy makoro giwacho ni chamo ochele maggi kendo weyogi kod lal mathoth ahinya. Giywago winy masani koro ka ochele osechiek e puodho kacha kendo rito keyo to komawi marach nitiere winy moko makoro biro to kendo chamo ochele makamago. Gino mawegi kod lal to giseketo pesa mang'eny kata chenro malach ahinya e pur mar ochele. Mane wach ma jafombo marwa e kaunti ma Migori George Juma biro bedo kaluonwa achiel kachiel odiochieng' makawuono. E kaunti ma Siaya wach mwaluonu en kotudore kod romo mano mar Siaya International Trade and Investment Conference mano Sitiko mar higa mar 2025 machakore ayanga odiochieng' makawuono e kaunti ma Siaya mano kar tiegruok mar Siaya National Polytechnic. Romo makamano chakore odiochieng' makawuono kendo biro bedo kadhi mbele nyaka chieng' tarik 17 mano mar dweni. Jofwambo magwa mayudore e kaunti ma Siaya biro bedo kaluono wach makamano achiel kachiel. E kaunti ma Mombasa wach mwaluonu en kotudore kod limbe mano mar jatend migao mochung' ne wechego mago mag gender kata wechego mago mag kit chwech kachiel kod culture. Odiochieng' makawuono bo bedo ka olimo kuonde hemko mopogore opogore e kaunti ma Mombasa mano moriwo kanyo nyaka Fort Jesus mang'eyo ni en kama kinde mathoth nitiere jolimbe mathoth ma jathoro limo kuro mar mondo mi one ane weche mopogore opogore kata otem ng'iyo gigo matimore Fort Jesus kono. Mane momiyo jatend migao kata CS mar gender and culture odiochieng' makawuono biro bedo ka limo kuonde hemko e kaunti ma Mombasa. Ang'eyo ni mano nyalo bedo motelo ne wang'e ni wachomo nyasi mar sikuku kama nitiere jolimbe mathoth mago mawuok e pinje maoko kata mantiere pacho kae ma jathoro dhi kadhwath nam chumbi mar mondo mi gine kuonde mopogore opogore mago mag malombo wang' e kaunti ma Mombasa. Mane wach ma jafwambo marwa Joja Oko biro bedo kaluonwa achiel kachiel e kaunti ma Mombasa odiochieng' makawuono. Nyakwara Mugajong weche to podi thoth mak mana ni e chala mar fwambo wange koni mana matin moko kuom gigo minyalo bedo kod geno ni kuku kachiel kod tiendgi ibiro bedo ka ineno achiel kachiel e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Weche matuch e kinde ma bende wadhi mbele kod mbako romo bende wabo bedo kwa keloni. Kata kamano yiena mar mondo mi akaw yweyo madindo gi sani bang'e taduogo kod twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor.